Nikech ang'o? Nikech fuwo. Eh, most of accidents mabedo coast ka e 90% as much as roads nyalo bet ni richo but 90% human error. Ji madho kong'o to riembo gari. Mano ng'ama ok onego bed ni mano ng'ama nyalo ok ohinyre kende. Ohinyo nyaka jomoko. In 204 Relate Michuki. Dong nobiro to ji ji manotho e barabara ne gin ji 100 to. Koro we don't reinvent the wheel. Onge redo chike, we don't reinvent the wheel. Just get Michuki to the roads. E minister mantiere in transport odhi adhiya ni Michuki notime nadi? Onge gima nyien ka. How did, was it done? En ni speed governor obedi e gari mar PSV. Gari ting'o ji 100 to onge speed governor. Nyaka jatelo Jirongo nyocha olalo e apaya. What was happening? Iwinjo gima timore? Koro onge gimoro malich ahinya monego bed ni itimo. Seche moko wagaga mbaka ni for the last 10, 10 years, 2020, 2004 to 2005, how many years? Almost 21. 21 years. Do you know what we normally say? Sasa ya dhi adhiya kata online. To seche ma accidents omedre Kenya ka, to winjo gima ji wacho? Revive Michuki rules. Wasewache for 21 years. Ni revive Michuki rules. Eh, gima ji wacho ni watim nang'o mondo wasolve issue ni revive Michuki rules. Revive Michuki rules. For 21 years wasebedo kwawacho ni revive Michuki rules. We don't reviving them. Koro ang' ne wach dong ang'isi ni gino en ana ni ji 1900 osetho to kapok wachopo January at least moko kendo kata 300 dhi tho. That is the truth. Kapo nok waloko pachwa en ni gima timre ni revive Michuki rules wabed kod speed governor ji otwe belt wach ma over speeding 80 kilometers per hour ji ringo ji dhi kanye. So, I mean, if we cannot do that, we will continue having deaths. To every year, dong wago kodi mbaka ka ni revive Michuki rules. Luonga next year kendo abiro nyisi revive Michuki rules. Wachni mogik kwatieko. Wachna Revive mogik. Michuki rules. Revive Michuki rules. Wachna mogik en ni I also wish jowinjo mosebedo go for the last one year ka wago mbaka e, e TV Ramogi. Merry Christmas kaka Nyarawilo owacho no joma travel please use Michuki rules. Eh. Erokamano. Erokamano ahinya Oscar Omondi, janon weche mag siasa kaachiel kod in Rachel Omolo, jasiasa kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak maket kod manyakora Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya.